Kenya oriwore kauno gi piny mangima e hingo odiochieng' bero ngima mar obwongo kod kedo gi dang'ni mag paro. Migawo mar thieth kotenore kod jatend migawo Deborah Baraza yango ni gichako chenro mar kedo gi dang'ni mar paro e kuonde tije. Nyasi manobagi e kaunti ma Nairobi, giwacho ni weg tije mondo rit ngima jogo ma gindiko kaluwore kod thor wach ma kawuono ma en bero ngima makare mar obwongo e kuonde tich ma pacho ka. Cleophas Oluoch nigi ler. Piny Kenya oriwore gi piny mangima e dhalo odiochieng' dang'ni mar paro. Thor wacho odiochieng' ma kawuono en bero ngima makare mar obwongo e kuonde tich ma pacho ka. E nyasi mane oyuore gi jatend migawo mar thieth Deborah Baraza e osiptal man Mathare, kaunti ma Nairobi. The theme for this year, it is time to prioritize mental health in the workplace. And this reflects the pivotal role of workplaces in shaping the mental health of the population as a public health and development concern. Migawo mar thieth yango ni kuonde tich onego los lwasi makare mag tich ne jotijegi mondo duok piny dang'ni mar paro e apise ma pacho ka. The Task Force on Mental Health 2020 in Kenya underscored the critical role of workforce factors in contributing to mental health challenges among the Kenyan population. This highlights the urgent need for workplace to prioritize mental health, in the workplace and create supportive environment for their employees. Oganda jo Kenya kod jotije mopogore opogore mane ochopo e nyasino ne onyiso sigandgi malit kendo makelo geno kotenore kod kedo gi dang'ni mar paro. Moko kuomgi ne oseparo kata kawo ngimagi giwegi. As someone who always used to see darkness and thought that taking my own life was the only way out, I'm so proud to stand before you today, encouraging you to consider owning your mental illness instead of it owning you. I could get relapse, and when this happened, I would be laid off on grounds of mental illness. This made me devastated, isolated, and made me hopeless. Oftentimes, I would develop suicidal ideations which I struggled to control. Jatend migawo mar thieth olero ni tuo mar dang'ni mar paro kelo lal e uchumi ma pacho kae, kendo okawo thuolono mar nyiso pek monego mi tuono. It equally affects the socio-economic growth in Kenya, with a loss of almost 0.6% of GDP, as was seen in 2020. Migawo mar thieth yango kawuono bende chenro mabiro tayo kaka irito ngima maber mar obwongo mag jotije ma pacho kae e kuondegi mag tich. The Ministry of Health has developed the country's first national guidelines on workplace mental wellness. And these guidelines emphasize a collaborative approach to creating a health work environment with clear roles of all stakeholders. E giko mar chenro kawuono, jatend migawo mar thieth Deborah Baraza onyiso weg tije mondo rit ngima makare mag jogo magindiko. Let us commit to breaking down barriers, fostering empathy, and building a society that values and supports the mental well-being of all. Cleophas Oluoch, Ramogi TV, Nairobi.